na wakaji wa Bendera. Jatend migao malweny Aden Duale wacho ni piny owacho keto maino e kedo gi yedhe ma meroji e gwenge mag Nyanduat mar Ugwe mar piny Kenya. Kakoro gibiro chako chenro mar yango kendo mako jous yedhe go e gwenge go. Duale ne losero momoro manokelo kanyakla oganda jo Islam mawuok e kaunti ma Garissa. Kamano wacho ni nyaka sani apisas e migao mar rito chako timo nonro mar yango jous yedhe go ma giwacho ni golo yedhe go e pinje mag libamba kendo uso ne jopiny kakoro osingo dinorode ma ikelo gi yedhe go e pacho kaendi kendo mako jous yedhe ka bende ibiro donjnegi e doho gi ketho mar uso yedhe go e tok chik. County Commissioner, Regional Coordinator, Polisi, wafanyikazi wote wa sector ya security, we have instructions from the government that you must fight drugs and drug abuse katika hapa Garissa, katika Northeastern, katika Kenya nzima.